Nyakorom gojonga neno kanyo dakika na paga biro tok sachiel marukinyi kamoro moro mintiere arwakini machiegni e TWAK chenro mar piny okinyi makawuono mabende poda azimio nitiere gi telo margi mar adek mar ng'anyo ka bende ng'anyo mabende gichano timo jumani nen mano mar nyadidek odiochieng' manyoro nwaseneno ng'anyo mabende noseneno odiochieng' makawuono bende igeno kendo gichiko ng'anyo mabende nagikwayo johera margi mar mondo mi wuog oko ka romre margi kanyakla kod odiochieng' makiny. Kata kamano penjo ma Oganda pod medo penjore ni jatend kweth mar Azimio Raila Odinga to en kanye. Odiochieng' manyoro sigana notimnwa kod jachung weche marwa Ken Muga. Wawinjana kapok anyisi welo mabende ntiere go e studio. En gino makoro johera mag Raila Odinga to kod jonon siasa pod penjore ni to dibedni ne en kure e odiochieng' mane oluongo mondo mi obagie ng'anyo e pacho ka. Jofambo magwa ne omondo e pare makera rapon Karen kama bende ne onge ranyisi moro amora ni ogaino ne nitiere pare. Kakata mana obila mane iparo ni nyalo chopo kanyo mar tame wuok kaka ne liekore bende ne onge. Achiel kachiel wuoth ne ochomo kendo e apise mage mantie Capitol Hill e bwo Nairobi kama ne liekore ni entie kaachiel kod jodito moko mag Azimio la Umoja. Kae bende ng'ich ne nyiso ni Raila Odinga ne ok nyal bedo machiegni. Kata mana apise mag duond bura mare mar ODM mantiere kadak ma Lavington bende humbe ne ok owinjie. Nyaka sani en ndalo 7 nyaka nyochane Raila Odinga nyochane ne lela. Mogik manchane onene kod jofwambo en tich adek juma mokalo kama ne ogole TWAK tok ng'anyo. E ndalo 7 gi Odinga osebedo mana ka golo ote ne ute fwambo e yor oboke kaluwo mane otim tich ariyo kod jalupne Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ya PC ma Ramogi Odinga Foundation bende ne okonene nyoro. Kidek bedo ni okang' mar mai jorit mage mag sirkal en achiel kuom gigo ma omiyo Odinga koroko nyiedhore oko e lela. Kata kamano, e ote ma bende ne ooro odhiambo makawuono, Odinga pod ochiko johera mage ni odiochieng' makiny tich ang'wen bende gidhi wuok oko ka romgi mondo mi gidonji e ng'anyo. Ote ma bende seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ojiwo ni ng'anyo pod biro dhi nyime. Sifuna mane loso e kadak ma Kibra bende oramo ni johera maggi ok bidok chien nyaka dwaro margi chopi. E kinde ma okalo, Odinga osebedo katelo e ng'anyo kata mana rakruok kod obila masaka sa pokomo ne chopo e tielo duto mag ng'anyo higani. Koso dibed ni mae en yo mare manyien mar tayo ng'anyo ma jonon siasa koro bende neno ni dibed ni en mar nyiso piny owacho ni ng'anyo ken mar dwache owuon to en mar jopiny. Ken Muga, Ramogi TV. Nyakorom gajwang' mane thoro wach ma wantiere godo odiochieng' manyoro e mbui. Oganda na penjore ni Raila ni kanye, wan bende wapenjo ni ogai mar Azimio Raila Odinga entiere kanye. Mana kanya wadwa Ken Muga osewacho kanyo Odinga noneno mana juma mokalo mano kata mana ng'anyo mano bang' ng'anyo ka bende notwa kod oganda kata kamano milome ma bende nochudo odiochieng' manyoro bende johera mage mar mondo mi owuog oko ka romre margi odiochieng' makawuono mar mondo mi ong'any. Mane thoro wach ma wantiere godo pono ni nitiere gi ote ioro nwa lai magote machuok kare deka 6:00 mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Okinyi makawuono antiere gi yawuot luareyo mabende kapono ni njahera mar piny mbakoromo aparo nok gin wenda ahinya kuomi. Okinyi makawuono antiere gi okila mabende nononwa siasa. Okinyi makawuono Charles Midenga amosi ni oyawre nyalo mana muso jopiny. Yawre Sharon amoso nyikora Ramogi ni oyawre uru. Erokamano kuom twak mar bedo kawuono. Erokamano ahinya. Kopogore gi Charles Midenga Nyakorom gajwang' bende antiere ka gi Okinda Ojuka ma bende janon siasa. Okinda bende mos jopiny. Yawre ahinya Sharon kod nyikora Ramogi gajwang'. Erokamano ahinya. Wachaka ni nikech ang'eni e chenro ma kama inde kinde thuolo mar saa 1:30 ma bende odong' wabiro bedo kwa twak kotenre koda ogai mar Azimio kama entiere bende wabiro bedo kwa twak kotenre kod ng'anyo ma bende noneno odiochieng' manyoro. Achak mana kodi. Oganda osebedo ka penjo ni Raila ni kanye. Dibed ni in achiel kuom oganda mosebedo ka penjo Midenga Raila Odinga di kanye. Erokamano penjo paro maleo kabisa. Wach mar kuma Raila nitiere wanyalo wache tieng' dideko. Mokwongo ineno ka Raila ne onge nyoro to pod ng'anyo ne dhi mbele. Koro gini nyisi ni maleng' ok en mar Raila kende. Gini en mar jo Kenya kata Raila bedi kata onge gini pod dhi mbele.
To mar ariyo ing'eni gik matimore gani wan ga gimoro ni strategy. Nikech seche ma strategy timore, unyalo neno ni ok utim gik machalre pile ka pile. Iseneno kaka Azimio osebedo ka bedo gi ng'anyo margi. Nitiere ndalo ma gia seche moko gia Kawangware, chieng' machielo gichako gia Mombasa Road, chieng' machielo gibo dhi Juja Road, chieng' machielo be gibo wacho ni obedo odiochieng' achiel, sani kendo ne giwacho ni odhi bedo odiochienge adek. Koro mano nyisi ni Azimio nigi strategy margi ma gida tiyogo. Kesi neno ka polisi osewuok oko kendo polisi rodho ji seriously. Koro kidwaro deal gi jok maparo ni wan higa ma 1990 mag nyayo era mag Oji, to nyaka ibed ng'ama wiye lew. Nyaka ibed ng'ama ng'iyo ni to ere kaka wanyalo counter. Okay? Yeah, because waseneno, ang'eni mano wadhi wacho mbele, but waseneno gimoluongo ni police excesses, ma live ammunition kata bunde tiyo, wan gi tear gas, wan gi pi mang'ech ma ilo ji, miketo gi lori geche moko magala maralum. Koro mago gik moko onego bed ni bedo higa 2023. Seche ma jakom wacho ni koro owuogi, en gima ber ahinya, nikech be ochiwo message mopondo. Ochiwo message mopondo ne sirkal ni gini ok en mara kenda. Kata dang' abed ni aonge, kata pod antiere, pod obodhi mana mbele. Ting'eni jo wagunda kata ne wacho ni power abhors vacuum. Tiende ni kata mana Raila dang' bedi, bo bedo Raila 2, Raila 3, koro ok en Raila kende. Okay? En kata kani no nyoro aka moluor Most Reverend Archbishop Anthony Muhere. Kani no speech mar the Conference of Catholic Bishops, de ng'e kama ne Muhere wuoyo no. Muhere wuoyo ne wacho ni ya, winj jo piny, kendo wacho ni piny tek. Seche ma a bishop, ng'amoluor Archbishop nyisi ni piny tek en owuon. Koro iti da wacho ni Raila nigi propaganda. Magro tete wabro bedo kwa lusa. En mana ni jopiny, mana kaka nisa wacho. Moko neno ni esa moro dibede en strategy. Moko bende wacho ni dibede ni oluoro. Okinda. Yes. Chungni kany. Mokwongo Sharon aoro mos kod rambi ne jowa manowito ngimagi e ng'anyo maonge olemo ne oganda wa kaka Luo. Aoro negi mos, Nyasaye otelnegi. Back to your point, Raila Amolo Odinga to apani en safe. En maning'e ni kalure gi umri mare samoro nyalo ol, nikech chal gi mantie jomoko ma push wuodwa malich mwaluoro ni gi lwenje moko joma dwaro political mileage ka wuodwa malich ma jatend Luo to kendo nyalo ol. Akwayo ni joma chalo kaka machalo Charles gine gi mosiepna ni giwe kata babwa ni oyue samoro gini ka en gir Kenya to Kenyans nyalo manye kata kendgi, ok ochuno ni Raila ma nyaka bed in front line koka ji nyalo lowe. Dongo wakwanene kata mana juma mokalo nokuwuok e ng'anyo, odiochieng' manyoro bende nokuwuok e ng'anyo. Geno samoro nitiere ni odiochieng' ma kawuono oganda nyalo nene. Raila Amolo Odinga is a normal human being, and upon sand koro higa make onyalo yueyo, onyalo delegate. Koro jowagi ema kete gi lwenje moko ma gin ginyalo ran kata kende kopo ni en gima serve the basic interest ma jopiny. At the same time kako oganda Luo to noa king'iyo kata kane multi parties mobiro, wane mane watelo. King'iyo the devolved system, wane mane watelo. Okoro jomoko boyo telo ma Sharon mondo kata kan Kenya nigi wuongi to wenyi kwa Ramogi Ajwangi bo bedie chien to kawe kabila moko bo bede mbele. Mane pacha Sharon. Nikech odiochieng' manyoro kata mane mbui mar Twitter, kapo nono ni nitiere mbui mar Twitter, nitiere trends mopogore nyaka Ramogi Ajwangi, po nono ni tiyo kod mbui mare, ke ni tiyo kod yo machalo nade. Koro mbui mar Twitter pile ka pile nyaka bede ge trends. Odiochieng' manyoro achiel kuom trending topics ne en kuma ugai mar Azimio Raila Odinga nitiere. Wang'eni Raila Odinga en achiel kuom jatelo ma bende noma arita mage. Dibed ni mano en achiel kuom okenge momiyo ni odiochieng' manyoro kata mana ng'anyo mosekalo ok osebedo kodhiye. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kata mana jating' ndaine bende nomake, jaritane bende nomake. To kata kimedo apart from mano kineno chien mosekalo ni, seno ka joge Kenya Kwanza osebedo ka wacho gelo gik moko mopogore machalo ni nitiere lengo moro ma gin go. Mokada dhie matuta ahinya. Osebedo ka jomoko kata mana jood bura ma Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni gidwa mako jakom.
moko bose wacho gik maricho ma okonyal lache national television. Koro seche ma it's very normal mondo dhano tim gimoro ni self preservation. Seche moko inyalo wacho ni koro ayuo matin as a strategy. Nikech ma ok en mokwongo mar ogai mar ODM timo gimino notimo ne mar konyo jopiny. Gigi notimo kata mana against Moi ma waloyo 2002 for the last 24 years. Koro ok en gimokwongo kata mana 2007 be ndalo mar Kibaki. Koro en ng'ama nigi gimilo ni experience, en gi lony mamalo e weche mag liberation gi. Koro seche motimo kama ok oningo bed ni wakelo wawendere kata wakelo koyo kata luori oganda. Wamed mana jiwo jowa ni jakom ni safe. To ngara mani oko kanyo be embo nigo beno ritore. Seche ma wadhi e ng'anyo kes ng'anyo to en ratich dhano. Bende kopogore kata mana gi Raila Odinga mar bende no ma kata mana jo arita magi bende wantiere gi governors jod bura ma bende no ma kata mana jo rit magi odiochieng' manyoro bende no kwaneno jodito mago mag Azimio e ng'anyo ma bende no chiwo kata mana ma bende oganda ma pacho kae no wuoke johera mag Azimio odiochieng' manyoro di bende magi bende achiel kuom okenge momiyo kata mana jodito mago mag Azimio bende no kowuok odiochieng' manyoro e ng'anyo. Kopona dwoko gi penjo ma wakilo wacho no ne intie joma osewacho weche moko maricho. To gini ok kata cross Sharon king'iyo kata mana the other team, the Azimio team. Intie joma wuoya wanyalo dhi mwagol rais mwagole oko ikulu. Ng'en ma gik mok nyalre. Koro gik miwache pap field politics ma gik mok nyal judge go any team. Intie wache the other KK Azimio. And back to your point, aparo ni sirikal be ng'en ni joma tel negi be gin mana dhano. Kifil ni okinyal iye ni ma sirikal matiyo, ginyalo kata mai jorit moko nikech ifil ni sirikal ni onge sirikal in place. At the same time, Sharon ng'en tie weche moko monego koro wawachi. Ng'en ko wan e other stations ka to wawuoyo as Kenyans. Kat koro wawuoyo kaka oganda luo. Lito lweny mwagone. Bende strategy moro mwanyalo biro go ma jo kwach kichgi ok nyalo inyo oganda wa. Nikech iyudo ka jowa mang'eny namba maduong' kabisa Sharon Ong'aw gin mana nyithind kwa Ramogi ajwang'. To iyudo ka kuma wang' kabisa mimoken taya kata ter gi dholuo en mana piny luo. To kidhi dala kocha mondo ndaro losi no take time nikech luo land en one of the marginalized areas ma Nyasaye oketo ndara mokalo koru kocha mogik monego warit kabisa. Intie strategy moro mwanyalo kawo mowa mi ogai mar Azimio Raila Odinga en ng'at maduong'. Ipime gi Mandela. En ng'at mo samoro bunyalo oyue he has fought serious war. In kwine nuka ni strategy kaka janon siasa ini nuka strategy mage. Ngeni ma beti bimwakuwote wanyalo somo ba. Very wise. Angamonu watiyo kata mana gi court. Kata mana kopon tigi kwano ni okber. Wanyalo timo gi via parliaments. Parliaments wan gi leaders ma represent the interest ma jopiny. Angomu tunyako kaka jowa ema dhi ndara. Kare wabunge kod senators mano yare gido ko tijiango. Aparo no Okinda kar dhogi kanyo bende odiochieng' manyoro wang'eni jatend piny nantiere county mano ma Kericho kama bende nodhi yango chenro mar pi madirom siling bilion 1.5. Bang' mano ntiere wach ma bende nowacho mana kar dhogi kanyo. Wacho ni en oyie mano mar TWAK gi ogai mar Azimio tek ni kik bede weche mag mosruok kata mana sirikand barwa bar. To jatend piny Midenga owacho ni nitiere yore ma bende jopiny nyalo twak godo. Nitiere doho to nitiere od bura maduong' ma pacho kaendi. In kako kil wacha makamano di wach nango nikech pod en mana goyo kor, pod en mana nyono piny to jopiny to inyore. Mokwongo nwadhi e doho igalo fario gi prario gari kan wae yiero. Nino gima notimore. Gigo nowachi ni gin hot hair, wild chase, wild goose chase and gima chalo kamano. Yet evidence mane Azimio nentiere was very watertight, very concrete evidence. Kwa kanyo wan gi sirikal nigi migepe adek. Migawo mar jood bura oseng'iew. Nineno ka finance bill ne duol mane jok mane odhi mbele finance committee mane wacho ni gini rach kik udhi mbele. Don Kenya Kwanza nokedo gini ma jood bura pase. Koro ipenjore japiny penjore niya kado ma ichulo gi taxpayers money gi osuru marwa
to gi jood bura ma wane moyiero osendhogowa. Koro ang'o mwanyalo timo? Gima wanyalo timo en wadhi e gimiluongo ni article 1 of the constitution. Chieng' mana nitie ka last time nawacho ni gimiluongo ni sovereignty of the people. Machaka wacho ni gimiluongo ni jok mane telo gi hold power and trust for the people. Jopiny nyalo wacho niya kaka ginyalo exercise their democratic right kuonde ariyo. Mokwongo ni indirectly through their democratically elected representatives. Tiende niya japiny okawo telo man duol ma en godo cha to miyo jambunge, omiyo MCA, omiyo governor kata senator kata women rep ni pacha mane an godo ni the TWAK godo od bura, the tere county assembly, the tere senate. Ka japiny otimo kamano to ng'ano dhi ondhoge mo pass finance bill mokoro dhi finance act mokedo osuru marach. Japiny timo nang'o? Article 1 of the constitution oyiene japiny mondo o vent out directly. Otimo nang'o samo vent out directly? Nitie weche ariyo. King'iyo article 37 of the constitution oyiene japiny mondo o protest or demonstrate peaceably gi gima watimo sani e ng'anyo mina watimo sani. Mar ariyo after 2010 kwa keto katiba masani dhano we mana nitiere chik diriyo ni katiba to gi laws mobedo pass gi od bura. Wan gik waluongo ni international conventions. International conventions, case Kenya is a party to different treaties. International conventions go be nigi gik waluongo ni aspiration of the people, wan gi United Nations and things like that. Kore ba seche moko ng'ato to gi paro mutachoro nyalo penjo ni jogi gikawo signatures 15 million gitero kune. Ng'ano kia maleng' ni gino nigi reason ne. Seche ma kaka nyoro naneno Mtwapa, police moro penjo ni aparo ni one of the jogo Azimio ne nyise ni oyienwa mondo demonstrate to owacho ni dok ni notify wa. We anyisi gik moko ariyo ni mokwongo kineno article 37 of the constitution tichake neno gimiluongo ni Public Order Act ma wacho ni nyaka notify police. Gima nyise ni Public Order Act nodonjo in force on 13th of June 1950 unapoko yedo independence. Gima timore ni ma chik mano pass gi jo rachere mane kelo gimiluongo ni unlawful assemblies, ni kidwa bedo gi gathering kata jo mau jo kavirondo kata jok machalo kamano ni nyaka to idhi ir jarachar. Koro seche mane wayudo independence, the first attorney general miluongo ni Sir Charles Njonjo nomiye two options ni either ilos chike manyien kata i change gimano luongo jorachere ni luongo ni ordinance. Igol ordinance tiket mbele kanyo ni act of parliament. Gimano dhi otimo ni ordinances mane tiyo gi wazunge kapok wayudo independence emano dhi change. One of them a Public Order Act. Here Public Order Act ang'eni nwadhi e court to court nowacho ni nitiere parameters minyatigo onego bed gima luongo ni unconstitutional. Police okoningo bed nowacho ni imiyo gi notification ni kwae okoningo bed ni miyo machike nyoko yie. Actually let me tell you, Kregla kano biro ka in 2007 no biro gi Kregla Commission. One of them was police reforms. To wacho ni police gen gimiluongo ni colonial mentality. Ni police okoningo bed no bedo e police station ni ine midhi chwalo ng'urni. Police oningo bed ni wuotho door to door ka penjo niya Sharon beur maber ka. Mano be nyalo timore pacho kende dier. Wapimni wadhi kanyo but en mos. Koro gima police pod rito wan wadhi e police station ni wadhi kwayo. Ni wadhi kwayo, ni wadhi ng'anyo. Kar mondo en moningo ng'ini ya jomoko gadha uru highway kacha. Ang'o ma gitimo? Wanyalo miyo gi ginene. Wanyalo miyo gi security. Yes, mane gima oningo bene timore piny masani. Kineno tipo mane tang'o nyoro. Ipenjori ni to manen gima luongo ni multipartism 1990 Martin Moi koso Martin Ruto okinya ng'eni en 2023. In 2023 eyudo ni police kaka nyoro madhare na ng'iyo gino ni police nege bonde oting'o to police nigi tear gas to police kwanyo kidi to bayo godo japiny. Kaso gibiro giwacho ni jopiny ema kelo koko to gin ema gikenyo jopiny. Koro ma emomiyo wacho ka duoko ni japiny oyiene kelo japiny nigi power emomiyo ng'at miyiero ka misbehave inyalo gole. The right of recall kata mana member of parliament oyiene after igradi gichek inyalo yien gole mondo iweze ni bed oko. Koro
sirkal oningo ng'eni wan e 2023 aparo ne gikia. In fact mentality ma sirkal tiyo godo giwe ni wan e higni machon gikia kara ni mar ariyo ng'eni demonstration ok ochuno ni nyaka ji dhi ndara bing'eni ji demonstrate kata social media ka kendo ni neno page social media page mar International Criminal Court jo Kenya ne demonstrate kanyo seriously kendo they are sending a message ni uling to dhano ne gi police Kenya. Koro kik ji weni paro moko machon mag tia gas e ndara wanyalo demonstrate anywhere kata seche moko ni dhano kodhi tich nyor neno kaka CBD no kwe seche ma dhano kodhi tich ni CBD koro ler mana is this wrong a protest manonganyo hero kama na Okinda neno ka kino wiye kanili wakili mosiep na Charles Midenga tiku okete jowa ibungu nikech article 37 mong'eyo kaka wakili ieni inyalo dhi ng'anyo but nyaki notify police nikech police achiel rito ji 100 ipan gin police adi ma Kenya ka Sharon manyalo wuotho door to door to ng'isi ni idhi ng'anyo koso kidhi ng'anyo tieni o compare Kenya mane third world country gi US moseka over 400 years into power neko mano is becoming so unfair to awinjo ko wacho ni ka japiny onge gi oteku kata faith kum jatelo magiyiere parliament to ginyalo dhi one by one is right but nitie other political parties mok mi japiny thuolo mar yiero jatelo magidwaro kech kiyudo kata koro kaka wan duo yudo ka nitiere 89% of leaders from lowland ok gin maricha joluo dwaro to no chun gigo tieni ko chun gi tieni ng'ano or they serve the interest of a political party not the interest of the common wananchi magik manyalo kelo arucha ratiro mag oganda to awinjo ko chiwo example kata reference kaka social media protest kamane the best strategy angamono watiyo gi gino karka oganda wa to kete ndara then outcome ni mana chiel kum yore mabendi nyalo tigo kaponi mane angamono watiyo ga chiel kum kaka mago instead of ka oganda wa to kete ndara ma at long run to the wit oganda ng'en ng'amo wit oganda mano ng'amo wit mwandu nyasaye piny mar ariyo Sharon nitiere pinje anyalo miyi example kaka Igbo in Nigeria Igbo no tam gi power no tam kabisa mano tem thirige ne gibedo piny mag wacho bwana human what we can do it other things what we can do to earn a living wanyalo puro wanyalo goyo tuke wanyalo timo kata drama kidhi kata tuke minano from Nigeria jo Igbo mopong kingiyo kata movies minano kata Nigerian movies jo Igbo mopong kingiyo kata oala gine magipong ne giwere gi siasa 2020 iga mokalo ni kane gitemo chung iloni jonobi oido kane gini mwandu kabisa podo ka podo magi angamono wa change strategy mok ni government in place wane mone ni government right any government in place ni wane mone ni government right angamono kabila moko be wachini jo oganda luogi koro jo maricho nikech koro government mora mora gine magitiyogo adwa mi mfano mine non manani oganda luo matiyo gi sirkal onengo kabila moko be neno oganda maluone tiyo bukore gine magitiyo gi sirkal ango mi wane mone gitiyo gi sirkal nade maybe poki winja any government mo obedo formed Kenya wane mone no rach kochagi mar Moi none no rach mar Kibaki none no rach dibed ni kan more ni gioga imara zimenge ni samoro bende wayanga koro kik wanyuando ganda mag lueye donge kiro gi ng'anyo nenore kamano angamono wan be wabukore ne ya government mora in place ber kodwa mora in place ber kodwa adwa mi mfano interior neighboring communities as Jomeru and ingat moro ni Mudhaura Meru poko form the government but they are the richest community in Kenya because they work very close with the government. Money reality, the de facto Minister of Finance and President is a human being, is a politician. In any Kenya kati in Africa, kati anywhere in third world country, kipingo opinzani, kipingo serikali, tigolo paro maber, paro nok tigwengu, ikawe titiyo kode pinja neighboring communities, tunuka ukaka enemies. Onge ng'at manyalo kawo pesa to miyo jasigu
jasigwen ga mithiro mondo dok piny okwami wabukre wachange the political narrative marwa ni bwana wan koro ok wadwa pingo sirikal moro amora nikech ok wan wuon Kenya intie other communities be manyalo riwore Kenya. What's wrong with that, my good brother? Kaya na kamano Okinda kene japiny ka kene neno nango kaluwore kod paro makamani yoro nwa ote mana kinyalo duoko mapiyo piyo. Abano Okinda is not a good student of history. Historia gwenye mang'eny. Mar ariyo seche mokinda wuoyi penjori ni to nitie Kenya ariyo kose en achiel. Kata ka nino jok mang'anyo ing'eni gino ken mar joluo kende and it is so sad ni Okinda nyalo wuondo nikech ng'anyo ken kata mana Nyanza kende en counties mopogore opogore. Wawach Marcus mana mapiyo kasto ing'e gima timore Sharon ma awuoyo go ganda luo ok awuog jo Kenya koro nyaka wuok kaka jaluo adamiye kwa mfano kata example ing'eyo yugi go gango aduda kano chung ma thuro inyieno ng'eyo ne kalambe duong kendo kan idhi kata ire to ng'isi ni can you consider it done nikech ne otiyo very close with the government omiyo wasoni sugar makoro mambo tima chiegni gi piny owacho omiyo wasoni sugar omiyo wakanga fruit ne no kata olembe no nokelo Yongo University plus other things yeni magi mana wacho ni Okinda okia historia mang'eny but wachak dinia gini ok en ma joluo kende to kik wawuonde jopiny we akwani ng'anyo manotimore mok nyoro ni machielo cha jok mano ng'any nyaka Kericho ji no ng'any nyaka Nakuru ji no ng'any nyaka Nyoro Vihiga ji no ng'any nyaka Turkana ji no ng'any nyaka Kilifi nyaka Mombasa nyaka Kisii nyaka Mlolongo kumora amora to ng'anyo ma ji ng'anyo ni omako gwenge te ok en mar joluo kende koro seche mowacho ni ka joluo wabohinyore nyaka rang'o wabo ketho ndara aparo ni ok en gima konyo. Mar ariyo kineno historia mar Kenya wantie gimiluongo ni liberation struggle jo piny pok nowito liberation struggle historically. The people of Kenya have never lost a liberation struggle where kwani mokwongo kwa wayo independence Moi kano biro gi ni party achiel multipartyism nwagore kabisa ji nohinyore ji nonegi bang' mano section 2A of the constitution mokalo cha nobedo repealed mwaketo multipartyism makoro nokend kanu kende after so long kakoro Moi ema nogo bade piny Ruto ena. Mar ariyo kwa biro kata mana Kibaki iwinjo the same thing Kibaki kano kelo katiba maniluongo ni wako draft igaluf ariyo gabich kane Raila gini noyombe okay mane referendum ma 205 mane ogolo jakom gini e government iwinjo kuma chama mar ODM nochakore to ne ODM Kenya wadhi ODM iwinjo koro liberation struggle historically pok jo finy no fe kata ma koro waluongo ni economic liberation struggle. Ruto nyaka go bade piny Ruto nyaka ng'e ni jo piny ema butiye ok obitiyo jo piny koro ng'at ma weyo ni en mar luo ni kia en mar ang'o to kachaka dhi mar adek wa is kora ai kanya dhi mar adek weche moko ni kia jomoko ni kia jomeru nigi pesa mago paro more Sharon we pimni iwinjo akwani jotend luo mosebedo sirikal kata mandalo Moi kwa bedo gi oyugi ogango wasebedo gi jok machalo kaka Adhua Wete wasebedo gi Omamo Kaliech wasebedo gi dhano mopogore iwinjo kata mana Jaramogi Odinga ne en ka vice president koro kata mana Raila Odinga so ni joluo sebede kombe madongo madisedi no sebedo prime minister actually the second prime minister after Kenyatta won mago gik ma Okinda ok nyal ng'eyo en owacho ni ni kia wadonjo uretelo to penjore ni nyini wa look at the bigger picture jaluo nawacho kae ni jaluo kaking'iye kata mana e trade unions ibedo ni joluo ema telo jaluo ok nyal bedo piny to neno ka gimoro dhi marach nyako kwer gimo ng'iyo ni ok en mar luo kende en mar piny Kenya en gima dwaro ni wabed gi equality and social justice na jo Kenya koro kik wanaro down ni wang'iyo mana Nyanza. To mar ariyo joluo are not marginalized especially a 2010 post 2010 constitution oge gimiluongo ni marginalization because ani
waketo gimolo woni the same pedestal ama waketo gimachalre nikech wan gi county government and gwenge pesa ka wuok kae to dhi Siaya to dhi Homa Bay to dhi Migori iwinjo in terms of budget and appropriation odhi e gwenge te okay en gimoro ni joluo ni miwa pesa matin kiatimore nade and formula nitiere iwinjo koro ok wanyal keto ni koro nyaka wadhi waho ng'ato ni wadwa kwayo ng'ato ni miwa pesa to wangu wachulo osuru wachulo osuru ni wawatieki sababu na leo osuru ni seche michule wajisi seche michulo osuru okichulo tiko ni ya Kenya Kwanza chulo VAT mar 10% nito azimio chulo 16 kile marom kidingia ukaramana mkate be onge otiko more machini hinja Kenya Kwanza in kawe gisilim pario ikawe kaka maromre makoro kedo ni nyalo konyo kata mana nyaka koro kedo ni actually wajisi dia kedo ni konyo nyaka police marodho ji ndara actually wane mokonyogi begi de police do ng'eyo police be do ng'anyo magi manege nyalo wacho ni achije matindo mane kawo advantage makwale e shows mano gimarach mabe nyaka wakwer mane mage nyalo ng'iyo to ng'at mang'anya kes ng'egi malet na nyoro na neno Malala do ne ng'anyo Kakamega da enda no goy gitiaga aya mamilo ni waruguru mane like ipecha be ne ng'anyo enda ne goy gitiaga ang'o mi police to gilo ni selective amnesia gitiyo gi selective application of the law to gene mondo bedo kwa losa hinya ute kuma bendo bilatiyo godo e okang' marario kapoko ka yo matina no kantiere wach moro madini awinjo ko wacho usipane ngama waero bedo kode gi sober debate but samoro wuondo gandana ing'eng matimore Sharon ogai mar Azimio Raila Molo Odinga en wuod Luo asili to gimomiyo wacho ne kata jomoko be nyalo telo ang'amono kata Kalonzo tela kata Paranya to tel kaswambe koro walowe ang'omo nyagi manya Raila Odinga ni mako telo jala gi penjo at the same time gimbe giwoge ng'anyo koso giwoge gitel yani they lead as we fall ng'emo mi ni luongi ni ogai ema wacho ni gimbe ginyalo telo to walo at the same time Sharon we need to be so honest with Kenyan people. Raila Molo Odinga but we need to be so honest with Kenyan people. Raila Odinga also fight serious wars. King ya second liberation he was there. Sani okwodo liberation bro. Sani wadwaro how can we Dongwana ka Raila wacho ni oola eka ng'ato nyalo kawo. Oko nyalo wacho to wan wanyalo neno ne ni jaduong waluori kendo pod wan kod geno mang'eny kabisa. Level ma intiere wanyalo sumo rieko kuomi kaka wanyalo tayo piny. At the same time Sharon awinjo ko wacho ni chal gima jopiny onge faith kuom leaders moa kacha inano 2010 constitution gimokelo 2010 constitution en hybrid system jene dwang' into koth magoyo wani no akanye koth magoyo wani emomiyo kane kai government ochako tich ne gitemo create office mar opinzani mar Raila Odinga kaka ogai mar Azimio office mobedo fully funded by government to Ruto be office fully funded by government then ginyaro me same table to giwuoyo koko kalo via parliament nikech seemingly ni jogi gionge gi faith kum leaders modhi e parliament to ne gitamore jomo believe in political mileage mar Raila Odinga liere kode ni Raila odhi e pap to siasa gi dongo giromo Raila no dhi e pap mono siasa gi dongo koro giwetiyo ne jopiny to gigo siasa mar national politics mono siasa gi odongo ng'anyo ber kabisa osiepa winjo ko wacho ni okonya bedo piny to gik moko kethore tang'amono ng'anyo ni bobede e county piny Luo kacha ni governor ni inang'amo ni tiyo maber ki compare kare governor ma juga ni telo chako malo kalor piny malo ka oto ochako piny kodhine maruni koro chako bottom up into leadership and bottom kodhi kama ichako gi MCA madala ung'anyone koko tiyo maber ichako gi mbunge nyaka governor ni bwana governor imi pesa mokigo chongi state house tang'ami setimo for the past 2 years ang'ami setimo no kata for the past 5 years esko kadman ang'ami nyaketnwa mesa to wanyalo ng'ani to kene ng'anya me chuny street ka jothurwa wewe yue wambe matendo ero kama na yenya nyakoro nge joma naka pili oronwa otele mago machoka riede ka uchel no mbui mar Facebook gi YouTube ni do achel kachiel Midenga aneno ka dogi aneno ka dote mocho gimoro kata kamano wacha aneno ka poko ka yuma
Ingeni Raila kotabo ng'ato mondo wuog oko. Ami history mar Raila, aero historia. Kane wan ga gi Ford nopogderi o Ford Kenya na Ford Asili. Ma Jaramogi okawo Ford Kenya, Matibo okawo Ford Asili. Kane Jaramogi owewa, to Raila ne da bedo gai mar Ford Kenya. To Moi nokelo the first man in black, Thika. Ma wacho ni Raila ok nyal bedo jakom mar Ford Kenya. Modhiro wa malo. Raila notim nang'. Raila nochogo NDP. Mo resign from parliament. Mo dhio ubedo MP Malang'ata gi NDP. Mo yombo Philip Lik na wacho kache mano kira nentiere. Nyaka kawuono Raila osebedo ka chart his own path. Onge ng'ama notiege malo. Onge ng'ama osediko mondo kik wuogi. Osebedo kobedo gi path mare. Kenda kata in kida wuok ni da bedo Raila tu onge ng'ama otami. Koro kinyalo wacho ni Raila ni dako wene jomoko. Owene en ng'ano wene. Onge ng'ama no wene. Osebedo ko struggle jopiny kendo jopiny nitiere chunye. Winjo. Mar ariyo, nyaka wang'e maling'ling ni seche ma wadhi ng'anyo, wadwaro ang'owa, to wadwa timo ang'owa, to ang'o miyo wadhi ng'anyo. Wadhi ng'anyo nikech otamruok winjwa. Nowacho ni gimiluongo ni public participation. Wanyisi ni wan gi gimiluongo ni qualitative to gi quantitative aspect mar public participation. Sami timo public participation cha, ing'iyo quality. Quality tene niya, the discourse, gik twak madhi kanyo, jogo wacho nang'o. To pachgi wanyalo keto. The quantitative aspect mare en niya, ji adi mobiro, to out of jok mobiro go, ji adi moyie gi parono. Koro wanyisi Finance Act. Okay? Nye ji adi manodhi kacha. Almost king'iyo record kokariam, ji 100 Mano public participation. Yes, almost 102 organizations. Do you know ni almost 98 organizations no. Mandingo gibilo ni quantitative aspect of public participation. Ka gisego no, ok nyal dhi mbele. Kendi chake wacho ni tiwuono jo Kenya ni wawinjo jo Kenya. Ok iwinjo case the quantitative aspect of public participation has not been adhered to. Ok owinjore. Kore ma wacho ni ang'o moji dhi ng'anyo. Nikech sirikal otamore winjowa. Emomiyo wadhi ng'anyo. Kichaki bire wach mar nyocha mano wacho kae. Mar CSS. Itimo public participation ne 23 positions. Then, udhu chuogo 50. Kare no time nang'o. No time mondo wuond jopiny. Koso no time mana mondo wacho ni chiko yie. Koro ng'at makia gimomiyo ji dhi ng'anyo. Ng'at makia kuma piny ochomo chalo. Ng'at mong'eyo kuma piny ochomo. Ong'e ni ng'anyo kelo fruits kendo ng'anyo. Actually, ng'anyo mosekelo katiba inano sani en Kenya wa enjoy gimiluongo ni freedom of expression. Dinge gimomiyo ng'anyo mokele nitiere duino nitie countries makata mana internet iloro kendo ok nyal ng'ur. In isuyo ko lor internet Kenya ka ok nyal lore be kata ka gitemo to wadhi e court. Koro ng'anyo nitie golemo mosekelo be ng'anyo mokelo katiba mineno ka koro sani wanyalo wacho kata mana devolution mineno nyalo wacho ni odho ng'any ne governor. Otherwise nitiere pinje makata mana polise go ji dao to do ma joni olo chong ji. Koro nyaka ong'e ni lony masani ng'anyo ok en gima the past. Ng'anyo en ratich dhano. Police ema kelo koko to gin ema gikelo tulo to gin ema gigo ji to gin ema ginego ji. Sirkal ko withdraw police iboneno ka jibo ng'anyo mamuol madhe. Kes seche ma police onge dhano ok nyal wuok ni dhi ng'anyo to kaw kidi to bago dhano wadi. Ok onyal timo kamano. Erokamano ahinya. Nyakoro kata mana kapok iduoka ng'eni obiro bedo kata mana koro lokore duoka seyo donge ko manya koro mbe jwango ote mageneno kan wabiro bedo kaka oyu matin ibiro bedo kiloso bang' iweni. Ote nitiere pogruok mar paro mopogore nitiere achagi ote moro ka wanasoma na ote ariyo kende wacho ni le mago ote machoka redeka uchiele no nitiere jal moro na ote ka ndi Sharon Musnawelo wacho ni Ramogi ler pehila akoko Sharon wagino ni Raila safe Raila keto multiparty kaen mbele wacho kanyo no keto Kibaki loch ma nyayo opodho kwero kwalo kura mano mar higa mar 2007 ma piny mangima oyie okelo katiba momiyo gik maruto timogi chik odagi ndiko ote mabor kata kamano ote ng'eny be nitiere jal moro ka madibed ni nitiere gi paro gi Okinda kamoro achiel Murino kal wacho ni Sharon Okinda wacho dier makende we need to change strategy as Luos we can't be fighting it always as Luos and get nothing. Luo leaders have held Luos hostage for too long kata mana collaboration with government
is a way of fighting. It can't be rebellion all the time. Magin paro mopogore opogore mabende pod donjo ka weko yo matinya kor ngajwang waduogo bende waduogo gi mathoth ahinya ahinya kotenre kod penjo mopogore opogore mabende oganda osebedo ka penjo ni Raila Odinga ni kanye. Odiochieng' manyoro bende noneno jotelo jodito mopogore opogore mago magazimio mabende nobuono dhi e ng'anyo. Dibende kaluwore kod okenge mabende moko kuom gi nomak godo kata odiochieng' manyoro. Wabiro bedo kawinjo kata mana sigana mabende Chris notimonwa kaluwore kod meko mopogore opogore mabende notima odiochieng' manyoro. Kik dhi mabora. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich. Sa 1:45 otieno. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Epewe mag tuke mayero, hero maradhula. Kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana Ramogi TV.
Dakika na chiel tok sario marokinyi machiegni okang' mar ariyo waduogo ka gi twak e chenro mano mar upiny. Wadwa mana gi dakika 30 kende mar mondo mi watiek twak makama. Ang'enya wadwa Cleophas Oloch e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Obiro bedo komulo ni chenro mar ng'anyo ahinya kaka notimore odiochieng' manyoro bende mabende timore odiochieng' ma kawuono ka bende ma en odiochienge mar ariyo e tielo mar adek ma bende ng'anyo mar Azimio timo e kor gwenge mopogore opogore. Ang'eno odiochieng' manyoro nasenyisi nonro mar gazet Nyakoram Gajwang'. Jibadiro mabich nochiel gi magina motho e gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Nonro ma bende nochiw kanyo bende gi Kenya National Commissions of Human Rights e ng'anyo manoneno juma mokalo. Bende giwacho ni oganda ma pacho kaendi maromo 12 bende nochiel gi magina. Wang'eni buora mamoko bende nohinyore, nitiere gi hinyruok mopogore opogore ka bende noring kodgi e osiptal odiochieng' manyoro. Wabiro bedo kwanono ni kaka ng'anyo mopogore opogore biro bedo katimore pacho kaendi ka bende jofwambo magwa nitiere oko kanyo mano mar ng'iyonwa chal mar ng'anyo. In kaka japiny be nyalo mana oronwa ote gweng' ma intiere chal nade, bende nyathini odhi sikul, sikunde bende oyaw e gweng' ma bende intiere. Okang' ma kamendi biro ka bende piny owacho odiochieng' manyoro kokalo migawo mar somo bende nonyiso sikunde mar mondo mi oyaw ahinya skunde ma bende nochiw chik mar mondo mi olor mantiere kaunti ma Mombasa, kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti mano ma Nairobi. E tielo mar ariyo makama kapok watieko twak kaluwore gi welo ma bende antiere godo. Penjo osebedi gi penjo ni Raila ni kanye emomiyo mane thor wachwa okinyi ma kawuono kanyo. Kata kamano nanyisi ni bende odiochieng' manyoro meko mopogore opogore bende notimo. Nitiere sigana ma bende Chris Owino jafwambo marwa mar Ramogi TV notimo. Ing'e nena ni jotelo mage ma bende nomaki odiochieng' manyoro gi obila e kinde mag ng'anyo. Wawinj anena bang'e awinj pach josiasa ma bende ntiere godo kae. E mano ma inyalo wacho ni en chopo singo margi, piny owacho mar Kenya Kwanza oketo e tim achiel kuom chenro mane gigoro mar tweyo buombe ogai mar Azimio Raila Odinga e dhi nyime kod bago ng'anyo e pacho kae. E kinde romo mar tend migawo mar obila kod komanda mag counties ma pacho kae, tend migawo mar obila ne ochano mar mako jo od bura mag Azimio kaka yo mar rocho ng'anyo mar Azimio. Piny owacho ne geno ni mako jo od bura mag Azimio ne dhi nyoso chuny johera mag Azimio kuom dhi nyime kod timo ng'anyo e pacho kae. Kaluwore gi jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua, obila ne omako kendo loro ne jotelo magi 9 e tesend obila ma pod ok oyangore nyaka sani. Josiasa mag Azimio mawachore ni obila ne ondhiyo e seche mag okinyi gin jaod bura ma Embakasi East Babu Owino mane omake paw ndeke ma JKIA e kinde mane owuok e boma Mombasa. Obila bende olal kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kaachiel gi spika mar od bura ma Kilifi Teddy Mwambire. E kaunti ma Nairobi, obila itudo kod meko mar MCA mar Mabatini Wilfred Odalo, Redson Onyango mar Ngei Ward kanyakla kod Eric Otieno kaachiel kod Anthony Otsula magin apisas mag komiti mar loso budget e County Assembly ma Nairobi. Kopogore gi josiasa mag Azimio, bad migawo mar obila bende itudo kod lar mar jarit mar ogai mar Azimio Raila Odinga, Morris Ogeta, ma obila wachore ne omako e seche mag okinyi e kinde mane odhi e tich. Kagiloso kod jofwamb weche e kar chung' od bura mar Arieda, anyuola mar Morris Ogeta omiyo sirikal seche 3 mar yango negi kama wuodgi nitiere. Bana makoro okwang'e we about ni en brother na Morris Ogeta and the last born. Gima wanyalo gombo kwayo kata wanyalo gombo ng'eyo kaka family wawinjo no bedo kidnapped. Okwang'e gima entie to wan kaka family wan gi lit ahinya kendo wagombo neno wuodwa back. To molo en osebet figa ne community te. Koro wagombo ni mondo sirikal omiwago oduognwa. Okwang'eyo gima okoso to nikech en mana jarit en ok en politician. To kapo ni government manyo politicians to ok onego bed no bed kidnapped. Therefore wan gi lit ma take seriously. Dennis Onyango ma en jating' ndai mar Raila Odinga bende ne omak kod obila e seche mag okinyi apisi mare. Karua oseyo piny owacho kuom meko makamago ataro kod chik ka othieno ni ok gibidok chien. Karua bende oyango ni gisemiyo kinde mag thuolo
mar dhi nyime kod chwalo bura makamano e doho. Ok ong'ere ka chenro mar mako josiasa mag Azimio dhi rocho chenro moro amora mar keto kwe e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Chris Owino, Ramogi TV, Shauri Moyo, Nairobi. Nyakorom gajong mane kaka chal mar wach na nitiere odiochieng' manyoro. Kata kamano odiochieng' manyoro nogono bende jatend migawo mochung' weche mag arita kwe pacho kae ne oro milome ne ute mag fwambo ka bende wacho ni oganda madiroma 300 odiochieng' manyoro nomaki. Kata kamano obila bende nwaneno moko ma bende norwako lep civilian, iwacho ni lewni mok mag tich. Moko bende na wuondre ka gima gin jofwambo kaendi Nyakorom gajong ka gin jofwambo ma bende duol mano mar Media Council of Kenya bende nochiwo ote kanyo ne obila mar rendore ni gin jofwambo bang'e to gimako oganda ma pacho kaendi. Ng'eni Midenga nitiere chik motenre kod rwako lep obila, paro nitiere chik moro moko yien obila mar mondo mi rwak civilian kasto mako oganda. Aparo ni even apart from watch mano wan gi human rights violations matimore kabisa kendo kiseneno kata mana tipo mane timore nyoro obila seche mag gigolo kata gin gi jok ma dhi ng'anyo weche mag live ammunitions okono be timore kata mana pi mana nyisi mag gigeche magalagala maralum mikiro godo pi mang'ech to ilo dend dhano mago gik ni human rights mago ni torture degrading human treatment. Actually, it is very sad. Nikech thoth meko mabende notimo odiochieng' manyoro ne johera mag Azimio mana ng'anyo notim gi obila mana korwako uniform. Okorwako uniform. Ma gima moye mana timo. Kineno 1990-1992 ne gikawo yudhe to yudhe go ema ne gimiyo pistol ne goji yudhe mag kano. The same thing mandalo cha ema sani goro giduogo. Emo mina nyisi ni sani king'iyo tipo go ipenjori ni to wane 2023 koso wane 1990s. Ok en gima ber ahinya. Obila oningo ng'eni obila swear to serve and to protect. Na nyisi wach mar Career Commission. Emo miyo renaming police from police force to police service. Ok ena wach mar nying. To biro gi tim. Okay? Utumishi kwa wote. Utumishi kwa wote ni. Tena ni end service. Such a end service, police otemo gimiloni swear to fidelity to the constitution. Eno ng'iyo mana katiba, okong'i jatelo manitiere. Gima inyo wawe anyisi niya. Ndalo manoro neni etelo. Ng'ama nitiere ga IG. Donen Mutambai. Ang'o miyo ka Ruto donjo ni toket okome. Okoni gubeni mano timore. Actually mano is illegal. Tende ni ker modonjo. Oningo beni utiyo gi ng'ata. Kes mano en gimilo ni independent office. Koro koni gubeni ni ochuno ng'ato. Mabe gi chuno. Anyalo gara kuote. Kada mana jatenda nani ilo nango je DCI. Ilo ni nga. Mane uwacho no gwetao. Tudogo wacho ni. Mano Nurdin Haji. No. Jatend DCI machon mane tiyo buo uru. Kane mano Joji Kinoti. Yes. Dong ni wuondo ane Kinoti ni no resign. Dong ker na mokwongo wacho kene kane momiyo nasake. To mano is an independent office. Koro mane gik maenyo atiende ni kere ka ine kuonde pinje molony our big brothers in United States. Seche ma transition temore. Kata ibed ni Trump otamore nok dhi kata odhi ni ogolo miyo Joe Biden police wacho ni wang'iyo sheria wan kata dang' imiwa mana president mane wabutiyogo to piny kae emomiyo awacho ga ni katiba ni oewa gi ngufu mang'eny. Katiba ni so much ahead of us. Makata mana nyikwewa igni 100 mabiro ema bong'eyo tiend katiba. Just pod watiyo gi paro machon mani police ni ka an ker ni to police nyaka tigo mondo ahiny raia. Kuonde ma jolonye IG mar police chung to wacho ni jatelo ma gimok nyal timore ok wanya nego jowa. To sani emineno ka police achiel ting'eni gima hinyo ji kapok atieko awene osiepnani. Dhano wigi wil kabisa. Apenje niya kane ICC otimore jok mani mano tera ICC dong achiel kuom ne jotend police. Jotend police amano tera ICC kes wang'iyo ng'at mani chik luongo ni ng'ama nigi the highest responsibility. Ok bi kaw kata police mago jindara ok bi kaw. Koro ma en siem ne jotelo ma Kenya
to konigo beni wabuogo mana ji gi ICC mondo ng'e ni gima jitimo. Penjire ni gimitimo no ben gima ber. In nyathini ka iseneno nyoro naneno kata mana ni loth jembe olose mondo pur godo tinano imiyo jo NYS lodhe ni gogo ji kendo ginyo ji serious. To NYS bende donje ng'anyo bende apani bende okotenore kata mana gi chike. Okotenore ka chikes mano actually keto NYS goji. Chalo kata mana kaka deploy military okinya deploy maonge gi act of parliament emo puodho emo miyo ndalo mano ter gi obarago ichano tamre. Koro kata jo NYS mano mandate mar NYS nitiere gik mang'eny human rights violation manyaka non makwa dhi mbele kato jok manyaka bed answerable. Ero kama na enyo Okinda andu awitane na pachi nitiere sigana mabende Chris natimonwa meko mag jotelo mabende notimo odiochieng' manyoro kopogore gi mano bende odiochieng' manyoro achiel kata mana ariyo jating dai mar Raila Odinga nomaki mano Dennis Onyango bende nomak Michael Ogeta mabende njarite mar Raila Odinga. Wana Azimio nowacho ni odiochieng' manyoro Michael Ogeta nowithone. Kapok abire penjoni no awinjo ko wakili mosiepna owacho ni police ok onego rwak civilian. Chik oyien police onego rwak civilian nikech ka ji dhi ng'anyo. Yes, ka ji dhi ng'anyo mano part of service. Ka ji dhi ng'anyo nitie joma dhi ng'anyo gi chunywan wadhi ng'anyo to nitie joma kawo advantage mar ng'anyo mar turo duka ji. Police koting'o bunde gi tear gas ok nyal riwre ji ok feel ni gin safe. Nyaka yud morwako civilian age maka ponti ng'at ma pache onge ng'anyo no en onyalo turo duka to nego make. Apani mano yo maber kabisa. At the same time Sharon wawunde ni ya Meru tibiro Nairobi tingi jatuo to jatuo ne en kata jaodi kata nyathini ino kidwa ng'anyo ni dwa tere hospital Kenyatta to ng'ato ong'anyo owango tere ndara ter mo wange ndara ni to okoyie lakini ng'anyo to chiko yie article 37 ma wakilo ng'eyo to in mo kidwa ng'anyo tero nyathini hospital itoko itimi nango diunyo ka gine onego dhok makwedo police ne ni kik bar jok ndara bonengo kwed jok ma wango tere ndara jok makalo be onego dhok no wache marom. At the same time Sharon police tije tingo bunde gi tear gas to japiny bae gi kidi ok anyal support mondo police ogowa kata onego to dilos nango kotenre kod obila mabende tiyo kod teko mathoth kata mana itipo nyore mbui bende ni gino mara neno moko kuom obila mabende ni nyaka ge magina mabende oting'e lwetgi. You're very right my dear sister. But police ibagi kidi inoka joka bagi kidi as a normal human being ineno kata moko manoinyo ok anyal moro mondo police ogowa kata nyaka wachak ni kibagi gi kidi en ang'o matimore. Yo ma police nyalo scare go ji en yo ma onyalo lweto tingo tear gas maybe tear gas ineno gima timore Kisumu kacha ka ji orenga ka isa to the Pramuk gichako ka mwandu Muindicha koro macha be ng'anyo kanyo maka dong koro jokuoge kacha nyaka police care ji mangat motingo ng'ano nengo ka full force. At the same time Sharon gima kelo ng'anyo gi any life tech mana dieri but okay Kenya it's a global economic meltdown. It's globally hidhi kata pinja kinde mani singo mabende obila chiwo kata mana jatend piny Kenya bende nochudo che manyoro ni kaka piny wacho gitemo kar nyalo margi mano mar neno ni orit mwandu jopiny nikech kinde mag ng'anyo jo maundu bende donjo maroch mwandu mag oganda. Mimi neno kata mana jaod bura mano ma Nakuru West Arama kana wuok oko marito mwandu ge nwaneno gima notimoro odiochieng' manyoro. Sharon iting moro mitama kai ineno gima kelo ng'anyo ni life tech. Life tech nikech leaders mago ok chiegni ni civic education to our people. Kidhi kata mana America pinje mwakwayo kata kony nitie banks mang'eny miloro nikech pinje nikech maisha matek nobedo cost gi milo ni COVID-19 kod Russia Ukraine war. At the same time kidhi kata mana bech mafuta meno kore wacho makelo ng'anyo gi it is head kai bino romre kodwa ka onge solution margi ok en the street kidhi kata mana neighboring countries as Uganda it's the same. At the same time gima moro ko nyalo solve gi ng'anyo nitie moko minyalo solve kata gi court kaka okiwa mtata mako record seche makanya kwanza ne wuondo jopiny ka gi campaign ni gidhi duoko ngima piny
Negi kiani en global thing. Mara reo. Mafuta en pesa di Tanzania. Angomi Kenya kende. Nge pinch mafuta Okinda. Mafuta diesel ETZ and 195 diesel. No, Just diesel. Not true. I trade with these people. Negi duoko gigo chien. But here we anyisi kuma shida bede. Kineno Finance Act. Aka alida chiela. Wan gi walo ni taxation base. Base tendenia gik ma oningo bede ni chwe osuru. Kineno ni Finance Act no ine propose ni kata mana insurance in gari ogwei kata gari ohinyore to chuli ni mano jo Kenya kwanza dwa tax piny mangima pok notimore. Iwinjo. Mar ariyo weche mag ratiro mar jotich ni ichulo atamalo 3 to wuon tich chulo atamalo 3. Sani nachel nukta bich. Kata bed mana 0.5 ti ichuni ni house levy. To in seche moko in gi ot iseng'iewo ok nya chuni gi ot. Iwinjo. Gik ma sirkal timo, sirkal kadwa duoko bech gik kadwa duoko ngima chien, just a stroke of a pen. Ka kero ga kogono dichiel. Kata dango wewe gigo kaka notimore. Ndalo mane uru nitiere subsidies ne dhi mbele. Sani ka in igolo subsidy. Iwinjo e gimora mora. In imedo osuru. Do you know inano sirkal ni osebedo mane telo mane dweche di 10. Nge pesa di mose all 1.2 trillion. Kata IMF bende nyocha in the history of Kenya. Ruto kano campaign no wacho ni en onge olo. Mabe gisewacho mang'eny sorry. Gisewacho mang'eny magiwacho kara ni projects kara mana loso ndara gi chungo. Onge ola. Gine magise olo mang'eny kendo gine magise chiedho kuonde mang'eny gine magine gimiro ni bloated government. Nyocha ne wantiere kai wach mar CS ni 53 CSS salary magichamo per month nen almost 53 million. Higa achiel kende 600 million pok ikawo ka grant ipani 600 million nyalo timo kore manyisi ni kik wamakre uru gik moko ni global thing mago scapegoat. Adier ma hie en ni jok manitiere ka gikia jogi aneno negi manyo mana telo ka gisemanyo telo to gido telo koro gikia achiedh nade nitiere ka gikia kuma gichom gikia kuma gikony. Aneno ka dakika ringo nikech kora miyo kata mno kinde thuolo mar mondo medo kara na weche miduoko ang'eno wabuka ina alosa Okinda waloso wabuka e kinde thuolo mar dakika 10 modong okwanyal mana twa koro en seyo koro walose bende kotende kod geno mar rudo chima kawuono ng'anyo no aneno kaka notimore nyoro geno maru e ng'anyo mar Azimio do chima kawuono debedango Okinda chak mana kod mokwongo wan kako ganda luo wan gimane wan go ewiwa we wanted to form a government wan ok odakiro sirkal tesre emiyo nwaka wuodwa motegno kabisa okegone Raila Odinga mondo telnwa mondo los sirkal ka sirkal ni no lengwa matin nikech king'iyo kata historia back Sharon wan mane wamiyo Kenyatta telo kaso Kenyatta okawo telo miyo Moi wach telo ne momiyo Kenyatta miyo Moi teni mano ne wan momiyo Kibaki telo wan oganda luo ema nomiyo Kibaki telo kaso Kibaki omiyo Uhuru telo teni mano lochwa koro sa 2022 to nwadwa wakawe kan wadwa wakawe to balwetwa wan okoro wan wakedo sirkal tesre koponi gino sadhi kama omayo mwadonje sirkal mondo wabedo wambe oganda manyatiyo sirkal very closely to oganda luo oganda nyikwa Ramogi Ajwang wawere gi face police wado gi puothewa wapur oduma wang'iane kaka wanyal puro rech wang'e gik manyalo change our lifestyle gik manyalo reshape the economical face mar jothurwa mano wabro dhi mbele kabisa nikech ite pinje mosetime kaka Ibo i Nigeria mangima gi olokore ke sirkal kigorigo to yot mondo thiri mara dek Sharon leaders mano yere Luoland wawe kao national politics wawe divert issues magwa to national politics watine jopiny wamanyane yo ma jopiny nyalo konyorego kwa wego siasa mathole ma from morning to evening a center from morning to evening let me tell you something Sharon back home gimane jaluok nyalo uso mogik
kidwa ng'in problem nitie dala nen low. Kata king'iyo from the history of Kenya from independence, Jaluo nen ng'at ma king'iyo kata center muae, the natives emano own the business, they were the businessmen e center miae. Sani kidhi dala ting'iyo radius kama owache ni koro wan gi curfew 24 hours for 1 week. Bentie chiemo minyalo chamo for 24 hours. Mano timore nang'o? Mano timore nikech waweyo leadership maro owe puonjo oganda wa kuom tich machiwo tiyo chon. To wadonje siasa. Jaluo nong'ere ni nyaka obed gi dero dala. Jaluo nong'ere gi yor somo. Jaluo nong'ere gi tich matek. Jaluo nong'ere gi weche tugo. Wadoguru kuma ne wantie chon. Koro kotende kod ng'anyo daka winjo kata mana kimulo bende wacho bila nikech bende nyaka sani bende milo ma bende na wuok kata mno bila sani bende ok nyis kata mana kwan mag joma yudo hinyruok mopogore opogore. Duche manyoro na aneno ka oganda mopogore opogore nitiere gi hinyruok nyaka maonge kata mana ng'anyo. Nitiere nyathi moro ma jahigni 15 e gwenge apani 13 e gwenge mag Mathare ma bende no batia gas nyaka wiye ma wiye nitie kaka no obore e gwenge mag Kibra nyathi ma jaklas 5 bende no chiel tiende gi magina daka nji bende ki isiemo kata mna wang obila kapok awinjo obila ing'eno obila gi yawuotwa kendo gin nyimenewa moko yawuotwa menewa moko jomo waluoro gimbe gin human beings to obila gi Sharon intiere kata mana kaka mega ne nitie joma ne demonstrate ni gidwaro peace ok aneno ko obila nogogi. Obila kopone ineno kotiyo ngufu mang'eny kuom to samoro jomoko ne temo nitie jore moko ni eu mano gi tang'o mi wakawo nyithindwa to wakete ndara sama weche machalo kama magi bonego wang'i Sharon onego wawuoyo kama to wapuonjo oganda ni koponi gige timore to watime uru very peacefully mokwadi ndara kata wekawo nyithindo matindo to wakete ndara nikech magi are human beings at long run wan mabro hinyore. Erokamano ahinya. Midenga kati yako na wesha dek mokongo Sharon asewendo ka this was the first time jomoko wacho ni kia wadoguru wa pur kia watimu rango jite ok nyabiro jopur winjo nyaka jomoko wed activists ma konyo ratich dhano winjo koro jomoko ni joluo ayure ndara joluo ge ndara jo Kenya mane ndara mara ariyo weche mag obila nyaka ng'e ni ratich gi ema konyo gi kendo obila nyaka ng'e gine magidak maraj winjo kunde living conditions be giricho kata mano sara koro gime nyaka ng'e ni seche ma wadhi ng'anyo ok wadhi ng'anyo ni wamanyo ne mana ji achiel matin to ne ji te kes tek mar ngima ne okwako ji te mogik I expect ni gino dhi mbele kawuono nyaka kiny kata an kaka nabiro ka mano ng'anyo an abiro ka an aroko mana sudni nikech nabiro e wang' jowi ka kata dhi gole adoke ndara onge awacho ga ni onge gima biro mayot iwinjo onge gima biro mayot gima ber ema ji loso wabodhi maber kik chunyi jogi wabodhi kuma dhiye kik ibed ni in ng'at mane kiwinjo kaka Okinda mawuoyo ma mislead jopiny en nyiro bedo kata koa ka to donje Prado to en e yot kata mana ngima ma apani kata mana tek mar piny ni ok ong'eyo kendo nyocha ndara dhano tho serious kendo nawacho kae ni kata mana weri kata gi meals a day kata mana 2 sani kata mana achiel kiyudo tigone Nyasaye erokamano to ok en piny mangima en mana Kenya kende kuma en mana 10 minutes drive to chopo Tanzania chiemo nitie kendo dhano winjo maber kata mana investors ani wuok dhi kocha mafuta 195 kata mana Uganda penjiri ni ang'o momiyo chak ma Uganda beche ni piny malo Kenya ipuro gimomiyo gitimo kamano nikech gimiluongo ni kila ng'ene okonego ni hek kesanale gimomiyo timore kamano en ni gimiluongo ni the cost of production stima ni piny labor bills ni piny to in kae matinde kata token mar 1,000 en mana units 10 kende mapok notimore in ang ni lost chak nang koro wadhi uradhiya kaka wadhino wabodo gimodwa. Erokamano ahinya nyakoro mga jwang' adwaro somo moko kuom ote ma bende nitiere kata ote kawuono aneno ka jopiny nitiere masiro paro nitiere moksir nitiere balo nitiere oyieni ratiro mare en mana ne
paro mondik ma ok owinjore gi somo kwana somo okinyi makawuono. Wacha kan nagi paro moro kae nitiere penjo ka wakili Charles Midenga bende ka polis mane orwako lep dala kata ne gimako ji mang'anyo be ka gibedo identified individually can they be sued for impersonation as the press? Mano penjo. Kasi penjo ni Sharon bende unu jo press ne uchuo complain ni nitiere police officers mawuondore ni gine jofwambo. At the end of the day, police officers who impersonate as journalists pose a security threat and risk genuine journalists against the public. Wacho ni nyingi oile edi kiwuoke gwenge mage Kisumu. Kotende kod fwambo makamano bende duol mochung' ne jofwambo pacho kae ne Media Council of Kenya bende nochiwo milome doche manyoro mar mondo mi tim nonro matut mar mondo mi mako bila makamano kendo bila marwako lewni to wuondre ne gin jofwambo to mako jopiny ok owinjore kata mna matin. Midenga awinjo na penjo mabendo penji kanya duoko mari. Mano penjo mariek ahinya gima owacho ni polis nitiere kuma oningo bed ni girwake lewni mako mag obila to ginyalo wuok ni gimbe gidhi bedo deployed ni gidhi goji gi bunde ok oyienegi. Polis katimo gik miluongo ni maleng' ma piny mag investigation ema ginyalo rwako lewni tiende ni en undercover mondo kik ng'egi kata ka like ineno jo CID gin jo CID onge uniform koro en ng'at ma en mana gi magina to manyo fundi nek sirkal to ng'atno ok inyal kawe ni tere ni odhigo kes ng'ini seche midhi ma ji ng'anyo ikawe to en gi bunde koro ikia ni ma jambazi to kata en ngimane ing'eni ok ni maber nikech kata mana bunde no inyalo mae kes dhano bo wacho ni ato ito ere gibong'e ni obila koro polis boningo bed ni ngima polis be is very important. Ero kama na inya nikech sarumo bende okende imbire duoke penjo moro ka nikech nitiere nyakora mga ma bende penjo ni hello Ramogi an Clinton ka wuko Ugis penjo mara en ni sirikal nowacho ni onge ji madhi hinyore kata tho kendo e kinde mag ng'anyo nang'o meni jomoko no hinyore kendo moko no tho to mani lweto bila men sirikal imbe ne duoko no en ngufu ma jatpiny dhigo kuom obila kata baye gi kidi to gin jomoko ingen ng'anyo ok rach seche te Sharon tilo ni ng'anyo mane ineno gima notimore Kisumu Pramuk jo ma vijana uko ng'wech kabisa to choma nang'o duka mar ng'at muindicha kanyo polis nyalo tiyo gi ngufu moro matin nikech muindi no bedano yende za Kenyan but oganda wang'ia ne udu gigi mano wadwaro to mana presidency to koro no bawa koro gima wadwaro maduong' ma koro waketo jogi tesre gi ng'wech gi polisi ndara to wadhi wapuru wodo Ugis wapururu Ero kama na inya hanote na ne obila mar mondo mi kik ti gi oteku mathoth ahinya e kaunti ma Kisumu juma mokalo nwaneno ka gwenge mag Jua Kali ne owang' ahinya kalure kod iro malungo wang' mibayo tiagas oduchi manyoro bende gwenge mag Kamas nachako neno kendo muoch mano mar macha ahinya kalure kod chenro mago mag bayo tiagas koro police no bayo kata mna tiagas e petrol station koro nyalo kata mna kelo ajema ahinya ne ngima oganda koro bila umbendo paruru ni oganda mago mag jo Kenya kata mna kutiyo kod oteku maru tiuru godo e yo makare tipona nitiere mopogore duche manyoro mag jogo eko ma bende no hinyore kod magina nitiere jal moro ma bende tiende no dhi ma ogogi magina modhi moba matin kama indi nen wach moro malit ahinya kwa kamano Okinda Ojuka wagoni ruk mwana nyakuom biro TWAK Charles Midenga wagoni ruk mwana nyakuom biro TWAK nyakoro mga juang in bende wagoni ruk mwana nyakuom biro kodwa chakre na TWAK makama nyaka sani ote ng'eny mana ni kinde makamagi ote muoro moko kuom gi ok nyaka na somo e yamo kata kamano wawinjou ero kamano gisani hadhi bedo kaka oyo matin ing'eni kaka pile chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi ajakelo ni chenro mano mar pok opogore okinyi maka wuono pok mabende adaro kelo en pok mabende natimo e gwenge mag Thika nitiere wuod luo moro mabende timo gik mopogore e gwenge mag Thika mane pok mabende adwaro mar mondo miwinji kotende kod ng'anyo hanno kamoko kuom bende osachakoro ote ni ng'anyo osachakore kanye in kaka japiny bende nitiere gi tinga gweng' ma intiere bende nyiso ni ochiew nade ote 2:600 mbui mar Facebook YouTube bende watiere achiel kachiel nyawadwa klo fast watch e chenro mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi odhi nyisi kaka chal mar piny nitiere gi sani ahinya kotende kod ng'anyo kik idhi mabor nyinga Sharon Ong'aw.